ateri kaka singo ni gwenge ma Homa Bay mondo hali abicho nyiswani to nyaka gie sani ruodhi go singo mar tiyo ne jopiny kendo timo tich mong'ith kaluwore kod kaka lai mag tich mag tend loch nanga dwaro. Gie sani hali abicha nyasi ni en nyasi ma bende biro miyo jopiny yot mar ng'eyo ni to gin ruodhi mage ma gin godo, kendo bende miyo ruodhi thuolo mar singore mar chopo dwaro mar jopiny kaluwore kod dwaro mar tich margi mar loch nanga. Nyiswa ni nyasi ni ochopo kanye to ginang'o gini ma diponi osewachi e chenro mar sidho ruodhi ma Homa Bay. Batiero kama obira chiel ka chiel kawuok e Jwakele grounds manitiere boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka wacho no ni nyasi mar sidho senior principal chief kata ogai mar chiefe duto e county ma Homa Bay kaendi, ma bende sani endi en ruoth ma Homa Bay town location Joshua Ochogo dhi nyime, kendo kaka inyalo neno ni endi nyasi dhi nyime kendo en nyasi ma otele kod jodito te magarita kwe county ma Homa Bay ka otele kod jakom kamati no endo ma bende en commissioner ma Homa Bay ka Moses Lelan, ka achiel kod commander mar obila county ma Homa Bay ka Samson Olekine, ka achiel kod jodito mamoko magarita kwe county kaendi. Bati en nyasi mokwongo bedo kaendi ka en nyasi midhi rwake senior principal chief Joshua Ochogo kaka bedo ogai mag chiefe duto mantiere kuonde chung'ute bucha boro mantie county ma Homa Bay kaendi. Bende nyasi ni endi wageno ni commissioner bro keto lela moko kuom okenge ma arita kwe jodito mag arita kwe county ka osebedo kagoyo kaluwore kod kedo kod njore ka achiel kod timbe mag maundu e county ma Homa Bay kaendi, ka achiel kod kedo kod kuong' moko ma ok opuodhi ma bende nosekete lwet ruodhi ka achiel kod jolupgi e kor gwenge ma Homa Bay kaendi. Gisani endi jodito te mag arita kwe osemolo e nyasi ni endi kendo chenro no dhi nyime ka gi kaendi an ka kod achiel kuom jogo eko ma osebedo ka iko nyasi modiochieng' ma kawuono kaendi ma odago mbaka matin kaluwore kod chenro madhi nyime kaendi. Bati ibo chago gi nyingi ting'iswa ni chenro ma kawuono mar sidho senior principal chief ni ong'iso nang'o tije maduong' biro bedo ang'o bang' ka oseyudo telo kaka mar bedo ogai mag chiefe e county kaendi. Erokamano Ali Abich, an iluonga ni Otieno Ochaka, an ajaka nyada wuok e Homa Bay town ka. Ma en thuolo makende ma is very rare mondo wayudi kaka jo Homa Bay town, because coronation mar senior principal chief ni and an opportunity was competitively resourced. Kendo no win, kendo after winning is now enamudi bedo kaka a prefect mag chiefe e county mangema. Makabe tapano the office of the county commissioner, kabe delegated duties mag coordinating activities mag chiefe. Therefore, one more as a community, one more kaka society, ma biro hands security, insecurity most of the mangeny area agriculture will be accessible locally as opposed to get seniors mamako bedogo. Kwa mora inya kaka jo committee. Ana achiel kuom jo committee kendo ne organizing secretary, omiyo nyasi masani oyuore gi dongo mag sirikal, county commissioner, DCC, chief mo an go wuok all over the county. Kendo ane jata nyasi makawuono wamor kendo wamor ahinya. Inyalo nyiso matin ang'o gine ma wageno neno kaendi sama chenro mar sidho senior principal chief ni dhi nyime? Chenro ma wan godo kapok wadhi e coronation makoro timo gi sirikal, kanisa moleme kaka Full Gospel Churches of Kenya dhi timo nyasi makendgi mar samonit maber milamo ne godo. Tokeno elders wan gi nyadalek kaka jo Homa Bay, nyadalek wan gi ker marwa miluongo ni jaduong' Opiyo dhi telo ne jodongo duto mag county mondo mi ochuoye ayadha adharani kimiye gige mag lweny modhi kedo godo mondo mi orit Uganda. Mar ariyo sirikal dhi kawe makoro loro mogik mondo ochuone ogudu mowinjore gi rank masani koro yudo kato koro chak tich officially. Kamano. Bati mano ne waloso achiel kuom jota nyasi e chenro ma kawuono kaendi. Pod wago tas kaendi mondo wang'e ni to gin chenro mage mabiro dhi nyime, to ote mane maduong' ma telo mar rita kwe kata commissioner ma Homa Bay kaendi biro bedo go ne chiefe masani koro yuoro ka achiel kod jodak e Homa Bay kaendi ma samoro osebedo ka golo ywak margi e weche mag rita kwe ma ok dhi kare kuonde mamoko, ka achiel kod wach kuong' machiko kopuodho ma bende jopiny osebedo ka golo e ng'ur margi. Wageno ni mago achiel kuom gigo eko mobiro golo e lela kaendi bang' nyasi mar sidho ayanga ogai mar chiefe county ma Homa Bay kaendi George Bati.